jwang okinyi makaono wantiere kodi kae chenro en mara rupeny twak mokwongo ka wantiere kodi kachiel bed kod ng'eyo ni gik mage matimore alwora mari tenyo duchi magono ka walose wechego mag hola kod mago mag dongruok gik mage monego bed ni ng'eyo nyakora moge jwang kotenore kod wechegi mag hola e kinde mathoth walose weche mag hola nyakora moge jwang nitiere moko manyalo bedo ni dwaro ng'eyo ni hola inyalo kawo kinde mage ochopo ikawo hola mondo itim kod ang'o hola kod dongruok warango ni bende gin yore mage minyalo tiyo kod hola mondo mi okel ni dongruok koso nyalo bedo ni hola kiyudo ikawo hola mana mar dhi chamo ngima kunyakete weche mag dongruok inyanyiewo kode mwandu mopogore opogore hola tije makare en mane bende nigi tich moro minyalo wacho ni oyo naka hola ni mondo mi atim goma moro ni bende nyabiro go kuma opogore koso gino ma opogore mano koro wantiere ka okinyi makawuono mondo mi watwa kodi wi hola kod dongruok antiere ka kod mano manager muchung'ne wechego mag hola tahinya mago michiwo kata kod logbook wacho ni en logbook product manager mano e kambi machiwo hola pacho kae okinyi makawuono ka ikelo chenro ni mar rupeny mondo mi ibede kod ng'eyo ipuonjri kodgi achiel kachiel magi gin jogo mawuok Mwananchi Credit mago investor in people wan kod okinyi makawuono ka wan ka kod Brian Agol. Brian machiegni. Erokamano Cleophas. Ichiwo nade? Achiwo maber. Chiwo makare. Okinyi makaono da puonjo jowa e wi ohala kod mago hola kod dongruok. Okinyi makawuono kinyalo mana kono ni Brian Agol to en ng'a timo mana wacho ni intro kata nyisruok manyiso oganda ni into in ng'a to ing'eri maber nyakono kata ni in wuodo nagi to koro dala ni kanye to kopogore gi mano e kambi mano mar Mwananchi Credit itimo ang'o to Mwananchi Credit wuon gitimo ang'o ne oganda. So Mwananchi Credit en kambi ma chiwo pesa ne oganda. Oganda madwaro pesa nyalo bedo ni ng'ato en wuon nyalo bedo ni en kambi ya nyalo bedo ni en school madwaro pesa koro wuon gimatimo en ni wamiyo ji pesa to pesa ni wamiyo ji mondo okony ji e timo handgi samoro inyalo yudo ka ng'ato okwamo kamoro to dwa pesa koro that's mane gimatimo wuon wacho ni kinde muntiere kara kanyo koro kaka jogo matimo chenro mag chiwo hola mopogore opogore ka utayo oganda bende kaka kaogi Mwananchi Credit kuma nyiso bedo kuom thuolo maromo nade to tijno osetime konde machalo nade piny Kenya ni mar sani bende untiere kode un gi thuolo mar time nyaka e counties mamoko opogore gi Nairobi. Mwananchi Credit nochako wuon higa 2010 and then toke kanyo to niluonge ni Mwananchi Microlink Limited asto loko nyinge higa mar 12 mobiro koro bedo Mwananchi Credit Limited kanyo kose bedo Mwananchi Credit Limited osebed from higa mar 2012 nyaka kawuono to wasebedo kwatimo wamiyo ji hola gi logbook e major towns mani Kenya ka wan gi branches Kisumu wan gi branch Homa Bay wan gi branch Mombasa Nairobi ka wan gi branches adek Voi Mombasa Nakuru Eldoret wan gi branches 11 e Kenya ka kama miye ji pesa gi logbook ka in gi gachi tineno ka idiori kamoro samoro in gi tenda moro mokwamo idwa miyo onego bed ni timo mar county samoro in gi gedo moro onego bed ni timo mar school samoro in gi odi moro idwa tieko samoro in go handi idwa loso handi obed maduong' koro to in gi logbook to logbook no nyalo biro to konyi to biro to amigo pesa asto idhi iloyo go shida ni mane komoro bende moda bire oganda nya bedo ni penjo ni logbook ni nya bedo ni en ang'o nitiere moko bende mang'eni karango mbui maru mano mara Mwananchi Credit kanyo bende nyakoro moge jwang nya do gik mopogore opogore gitinga ngo nitiere logbook loans ango kono kacha weche mag car financing bende kan kacha title deed loans nitiere kar kacha import financing kacha moko bende ni salary check off loans mago tiende nango kacha koda ka weekend loans weekend ni en weekend loan machalo nade wacho ni ka ero weekend loans koro kochopo kar kani awuok adhi e weekend akaw loan ya duoke bang' thuolo maromo nade mano nitie kar kanyo nitiere mago mag apiko
kata mana miwacho ni motorbike loans. Motorbike loan en mar nyiewo apiko kende kose en mar time nade. Kaachiel koda mano bende mag insurance premium angikonwa ni nyaka sani wechegi mag okumba mag thieth kata okumba ginya bedo mag thieth mangima koso gin mage e kinde mantie sani kaachiel koda ka trade finance magi to koro gin e okang' machalo nade. Wang'e maber ni nyaka sani tie mano bang' ni check discounting mago bende gin made. Wachak chaka mos mos wang'e wan gi saa nyaka orom kanyo saa 2:30 mar okinyi saa achiel ma wantiere go sani ni. Kiyudo thuolo mondo ipim ne ng'ato kata ler ne ng'ato ni logbook loan ni ikawe mana ni jok manigi geche koso ikawe gi jok machalo nade. Sani logbook ten mar gari kata kamano nitie ng'ama der mar ni ada chako kendo tiek gedo mag ot. Umiye mana mondo mi obug omenda mantiere godo mondo mi utieki koso nyalo miye mondo mi ochak go ot ma utieki ma ogol. Tere kaka ung'e ni ng'ama kamae qualify mondo mi oyud hola machalo kamae mar logbook loans kata ng'ani gi title deed loan kata ng'ama dwaro car financing kata weche mag import financing. Koro kachako gi logbook loan ma en ni ng'ama nigi kitabu ne logbook mar gache. Samoro nyalo bedo ni ngi jaodi to en gi gari to en ionge go to idwan mondo omi pesa gi logbook ne mano bo nyalo timo. Logbook loan en ni sama in gi kitabu ni mar gachi no wa timo ni gachi gimiluongo ni valuation. Warango ni to gachi ni en bei marom nade, to ka oseng'e en bei marom nade eka koro wang'eyo ni to wanyalo mi pesa di gi gachi ni. Ok wakawo ka gari mora mora, warango higa mar gari be nyaka bed ni gari ochako higa mar 2005. 2005 kabiro malo to mi pesa gi gari ma 2005 kabiro malo to gari bo nego bed ni e condition maber. Ok onego bed en gari ma samoro no kethre yudo ka osetuo me koro ok onyal ringo koro idwani bi omi pesa mondo idhi loso gari. Mano ok watim dawe. Gari bedo e condition maber kwasetimo ni evaluation. Gari obedo wang'eyo ni en pesa di to wacho ni percent adi monego wami gari ni. Percent mamiyo gari be lure gi gari. Tie gache moko madongo yudo ka Mercedes Benz, gari ka Range Rover, gari ka yudo ka ng'ato biro ni gi very luxurious car, gari gache moko ma expensive ka. Gache go wanyalo mi percent, ok wami percent maduong' ahinya niwach demand mar gi ni piny. Yeah, but wanyalo mi pesa gi gari no. Yeah. Koro ng'ato mapo nono dwaro logbook loan ikinde mantiere kar kanyo to biro ir Mwananchi Credit mondo mi okonye ka openjo ponon ni gacha ni na nyalo chiwo logbook mondo mi ayud hola machopo kar ka kata kosetimo evaluation machalo kama omenda matin mogik ma ponono nyalo bedo ni chiwo e hola machalo kama kaka logbook loan nyalo bedo ni maromo nade. Wachiwo omenda matin mochiwo en 1,100. Yeah. As wachiwo 1,100 nyaka milion 25 lure gi bech gari. Yeah. Koro wanyalo mi 1,100 gari lakini ok onya chiwo piny mar 1,100. Yeah. Nyalo mi 1,100 nyaka milion 25. Yeah. Ikinde gi oganda penjore ni ero wadonjo wantiere Mwananchi Credit wantiere kae onego bende wadonjo e weche gi mag logbook loan to koro bende nyamburko ni nyalo bedo ni onge yore magi manitiere kendo maponono ng'ato nyalo yudo go hola kokalo e Mwananchi Credit. Apart from king'ama onge nyamburko to be nyalo bedo ni ng'ama ndigi sirikal wanyalo mi pesa gi payslip mari. Yeah, warango ni to payslip ni barua ni michuli gocha en gi limit marom nade mondo amigo pesa. To kwa mi pesa gi payslip mari to payslip ni no wanyalo mi go pesa nyaka ichulo nyaka dweche 168. Mano is the maximum period manyalo amigo. Samoro be inyayudo ka ionge gari to idwaro gari watimo gimiluongo ni asset financing. Idhi adhi yard to sport gari inyayudo ichopo kanyo to Dr. na Prado ni mori dwaro ni miringo to dhi sport kise sport watimo ni gimiluongo ni asset financing. Wakonyi nyiewo gari mondo mi ibed gi gari. Yes. Asset financing ng'ato penjore ni endo koro en mane onya bedo mana mar gari kende koso wuok kendo dhi nyiewo gik mamoko mopogore to berne gi rachne ang'e ni nyalo loso mane berne. Rach mar asset financing bende en mane kinde moko. Ok apar kantie garach mar kao hola. Nyaka bed ni nitie gimomiyo ikawo hola. Wuon wan Mwananchi Credit
obeyo kwa mia hola ni wach koro in gi gari nyaka bentie gik marango mondo ka wang'eni be wanyalo mi pesa kamano gin gik mage mantie wie kanyo kopogore kata ni rida chiwo hola mari ichiwo wach logbook ni nyati kode kaka singo kata gino ma isingo kanyo ni oyo mae makuru komiya hola ni gima kama pod nyalo dongodo to logbook ni manyiso adier ni ne wuon gari koro pod nyalo peyo gari ni ka pono no kochule to gin gik mage ma pono no bende orango iye so ng'ato kobiro ibiro gi gari mano gimoro achiel mano iluongo ni en singo lakini warango bende to in kaka Cleophas to bende in gi ability inyalo chulo loan ni kwa miyo inyalo biro yes in gi gari lakini kwarango maber statements ni mag M-Pesa gi bank tiyudo ka be samoro okinyal chulo gini niwacho kodwa ni be wami pesa and then the next day wabiro wapeyo gachi mano ok gima timo kaka ineno ga oko kanyo one investor in people yeah onego beno samo mi pesa ni dhi konyi e development mari dongruok mari koro kwaneno ka statements ni ok nyal qualify yudo pesa ni to wanyisi na kani idwaro milion 1 to wanyalo nyisi na kalure gi statements ni kaka waneno duog piny wanyalo mi 500 yeah mano duog piny mar kama isechope kar piny mar 1500 kani idwaro milion to warango statements ni waneno ka ionge cash flow maber samoro ne in gi pesa chon lakini sani koro pesa ni odok piny koro wanyisi na kar mondo ka 1 million ka 1500 niwach statements ni nyalo mana chulo 1500 ka pesa ni biashara ni omedre wanyalo biro to timo wanyisi ni koro inyalo medo pesa yes aya nitie kumoro kanyo milose madani bende mondo mi iler ne oganda ng'ato penjo kanyo ni cash flow mari tiende nang'o ng'ato jo penjre ni ng'omi tuo nal ola to an ga gi osara makore lach pono ng'ato penjo ni ero en gi siling 50,000 moyudo dwe ka dwe kata siling 20,000 uranga ng'o omenda madonjo gi omenda mawuok koso ka en mana ng'at moro ma ka 20,000 odonjo account en mana mawuok to madonjo kachak duogi bang' dwe achiel ema mano ntiere cash flow ni koro kuwache ni madonjo to mawuok ni gin mage mapono no ng'ato nego bed ni chope rang'iny machalo nade mondo mi kaka chak odonjo kata mondo mi oyud dola koro warango ni cash flow ni at least onego bed ni cash flow ni wakawo na 30% ma cash flow ni wachingeni in ka Cleophas dongo onego bed ni ichiemo onego bed ni dak onego bed ni itimo giki be samoro ni school fees koro onego bed ni wakawo pesa ni tema in go cash flow warango bank statements ni to warango M-Pesa statements ni pesa di madonjo to pesa ni kodonjo to how frequent owuok how frequent injo pesa ni kosedonjo to dhi kanye kosedonjo to dhi kanye kosedonjo to dhi kanye koro kwaserango mano to mwanyanyisi ni athado pesa ni emwa no nyakawo mondo wabe waweni pesa mori bi konyrigo okonego beno wakawo pesa ni te ni koro inichulowa tasto ni dong kichandore aya wacho ka nitie gik mathoth ahinya bende mantiere kar ka bende pono dhi kata CRB nigi jok mokawo loan kata sani gineno TV okinyi ma kawuono kani gi loan no sani nitie loan moko mikawe simu ka ng'ato kawo loan okanga luong nyige nikech ok gichulo lendo ma kawuono kama gikawe kocha to kawo gi to tergi e CRB CRB ni be urange to ka userange ere kaka ng'ato madware ka udwani mondo ng'ani wuoge obadho machalo kama en achiel kuom gigo manyalo tamo ng'ato yudo hola kodu kaka Mwananchi Credit kora dona wach ni customers wagin joma ni CRB maga joma mi pesa joma ni CRB ge mumanyo joma ni CRB ge momi pesa mage people nwach banko tamre mi gi pesa mage people mage people banko tamre mi gi pesa SACCOs otamre mi gi pesa koro wan wabiro kanyo mondo wa bridge that gap mar joma ni CRB go gibiro to wami gi pesa koro ng'ato kik luor biro kawo pesa kodwa ni wache ni CRB wabro mi pesa kata ke ni CRB yeah nyakora maga jwang intiere kar ka penjo mage ma intiere godo kinyi makawuono intiere ka kod Brian Agol mano manager mochung' ne weche go mag logbook ne manager mara logbook product nyaka sani gik mage mantiere kanyo monego bed ni ng'eyo wamedo mana penjo wantiere kode ka mondo duok penjo ma in godo ka pono in gi wach moro amora midwa ng'eyo kotenore kod chenro gi duto
beni nyalo mana yuanwa tol line wa mag simu nitiere kanyo wang jowi mari ka oringo kanyo to kinene chak rita kanyo kuduogo tidhi yudo namba wa mar simu mano mar Ramogi TV go simu ipenja ne Brian Agol achiel kachiel ni en gimane madier mar ng'eyo kotene kod wechegi mag hola kachiel koda kama moko bende mantiere ng'ato penjore ni aya ada ka hola kagi ka or SMS en ria deka uchiel nono to penjogo ang waduogo mondo mi ang wasomgi kendo Brian ang thuolo mondo mi oduokgi achiel kachiel ka ene studio kar kae ng'ato penjore ni ero koro ayeni mag penjo ma podang medo mana donjo to Brian ng'ato hola ni onego kawe nang'o nikech ng'ato penjore ni erase ka hola mano mar logbook logbook loan ada tiyo kode gi mopogore opogore ka hola okrach kaka tiyo kode manyalo keto bed maber kata marach e kinde ma umiyo ji hola kaka Mwananchi Credit mbui maru ponono un kata gi portal moro munya bedo kacha no puonjo oganda ni hola makamae ikawe mae tiend hola makama mae gik moko monego bed ni rango kapok ikawo hola ni to kata kisekawo hola iti kode yo machalo nade gimoro machalo kaka puonj mumiyo oganda kapok okawo nikech an abiro Mwananchi Credit abira kata nikech awinje kolande Ramogi TV to gino madwaro tiyo kod pesa ni pok achano yo makare mondo mi ang'e koro sama ibiro ni dwa kawo pesa kata kapok ibiro wan gi website dongo ni mbui wan gi website kama inyalo login tirango hola mochiwo gi singo monego beni kelo mago ntie mbui kanyo mbui no ilongo nade nyamara miyo gana mono ponono ginge kama ginyalo yudo kidhi adhi mbui dial Mwananchi Credit Limited to bro kelo ni and then you just pick Mwananchi Credit kidhi Google ibo yudo ka ntie Mwananchi Credit kanyo gi products temwatimo bro yudo kanyo mano mwananchicredit.com yes mwananchicredit.com kanyo kidonje tida all products mwatimo kata namba wabe yudo kanyo inyalo go kata customer care namba ni kanyo sama koro wach ni biro Cleophas biro office idwa kawo pesa nyaka mokongo wange managers money office nyaka bi wange ni to pesa ni dwa kawo idwa timo gango nyaka wange ni in pesa mi dwa kawo biro dwa kawo milion abich ni dwa kawo idwa timo gango apart from one mi pesa be nyaka wapuonji ni to pesa ni kikawo tidhi timo kama kani idwa dhi loso tenda nyaka wange ni tenda ni ti expect mundo chuli karango mondo advice ni onego beni chudo kama mondo kik chop chieng moro ni koro in chudo tami koro in kendo wayuare kodi mano gimo kwadwa nyaka wang'e ni to pesa midwa kawo idwa kawe timo gango atwa nyisi ni kikawo pesa ni chule bang muda makama nwach wan ng'e ni pesa kwa mi inyalo chulo within dwe achiel kata dweche 24 mane maximum period nyaka wa interrogate bang'e ni to pesa ni idwa dhi timo gango mano penjo mantiere kar kanyo ni hola no kibiro kawe tikawe ijatiyo kode thuolo maromo nade nyaka Ramogi Jwang'o mantiere kar ka mondo mi wabede kod ng'eyo ka opuonjore e wechegi mag yudo hola bende kaka nyalo chwalo dongruok kuonde mopogore opogore ntiere oganda wa mapono ntiere Kaluo ntiere bombe mopogore opogore en gi title deed odwaro kawo hola to tiyo kode kaka singo kama untiere counties duto mane wacho kata kine mane wachako magi oganda madwaro omenda moro mabiro kata mapiyo ka entiere kinde mage maponono hola ka ng'ato kwayo Mwananchi Credit ka thuolo moro mane mondo mi obi ng'ato nyalo wacho ni adwaro hola ni kata kawuono saa 6 ero en saa 2:15 odware saa 6 onya yude yo mane mapiyo koso moro manyaka riti idhi kocha idhi rom kodgi duogi kinyi duogi yude koso luore kod category omenda midwaro kata omenda mikwayo to nyalo yude yo mapiyo machalo nade ka itiyo gi logbook to omenda ne wachiwo within seche 6 onego bedi seyudo pesa making'ama apply ni dwaro omenda kawuono gokinyi to by gimoro saa 8:09 nego bedi nigi pesa seche 6 ken title deed nigi process moro matin ok en process moro mabor ahinya lakini eno kawo ga wige 3 kama mondo yud pesa gi title deed asset finance car financing kinga madwaro gari eno na seche 6 maximum mostly loans are you within seche 6
ma seche auchiel ka seche auchiel ka intiere kar kanyo koro mogi jogi nyama na yudo thuolo bende rangie achiel kachiel intie products mamoko maponono intiere godo kacha kaka Mwananchi Credit nyalo mana ka thuolo nikone oganda ni gin mage tere kaka oganda nyalo yudo dongruok kaluwore kod products mamoko mapod untiere godo kacha kaka Mwananchi Credit kopogore kata gima mwalose kawuono e yo malach bende mwaserango kacha mano mara low book loan kinde mamoko bende nyako no products mage maungo. So one products kaka check of loans. Check of loans and product ma joma ondik gi sirkal. Joma ondik gi sirkal, joma ondik gi county. Mago joma omi pesa. En to wachiwo pesa kuwuok shillings 1,500 shillings 1,500 nyaka maximum ma payslip man ng'ato nyalo miye. Mano wachiwo mano obende wachiwo within seche auchiel. Wan gi product kaka to check of loan ni en na payslip ma sirkal kende. Jomoko jabiro ga penjo ni anatiyo gi kambi mar KEBS kata tiyo gi kambi mar ginene mar loso lewni. An gi payslip maber ai Dr. Luf mia net to bank lakini ok nyal miya pesa. Pesa no miyo na joma tiyo gi sirkal, civil servants to gi county employees. And then one gi import duty financing. Check off ni body iwacho ni mae ola no me ichiwe kanyo ponono ne jogi mantiere sirkal gi jogo mane county jogo maponono dike kembe mag ji giwegi to gidwaro ola giti gi yore magi kaka security mar mondo mi gikaw ola machalo kama wacho ni nitiere mag logbook ng'ani onge kod gari nitie mag title deed loans magin bende bi lose ng'ani onge kod law to ng'ani ogombo mondo bede check off cha to kode gi sirkal mar county kata sirkal mamalo nama kama otimre nani sani wa loso nitie product maloso mar SME ma joma timo biashara kain ngama ndika tionge title deed tionge payslip okondike gi sirkal sani kwa kama ki product kin gi biashara ni to biro mi pesa matino 1,500 1,200 sani kwa loso product bilu na SME financing joma jo hala matino mane kwa kaka onyakonya koro mano nyabedo mana omenda mana matin tu makonyi ng'ani dwa nyiewo moro kaka nyamburko tem nade koda biro iri kanyo kaka Mwananchi Credit koso joma nyiewo nyamburko miyo mana jo sirkal kingama idwa nyiewo nyamburko to kija sirkal to kitie county inyalo biro individually kamano tasti biro tinyiso ni nyamburko mane midwaro wanyalo import ni gari wakelo ni gari to biro nyaka ka kata ini wuone inyalo timo ni bilo ni local purchase inyalo dhi yard gi ng'eny Ngong Road ka Kiambu Road gi ng'eny kabisa inyalo dhi Mombasa to sport wacho ni anta do nyiewo Toyota Noah to pesa mayudo to en ma tanyalo chule injo to kise sport to nyiso ni anto mae gari maneno madwa ni mondo aringo koro konya uru nyiewo gari to wawuoyo gi yadno to wanyisi ni deposit pesa moro yad kacha kise deposit pesa yad kacha to ikelo no invoice no manyiso ni gari ni jogi uso na $2,000,000 to anto ase deposit shillings 1,500 kora dwani un kaka Mwananchi Credit biu nyiewo na gari ni koro wano nego benwa wanyiyo ni onego benwa keto ni kacha 1.5 million koro wabro timo evaluation ni gari cha asto wa wuoyo gi yad cha to wanyiso gina bwana ni obiro mondo atim negi milonga nango ka financing madinga dinga ma okondike gi sirkal to okondike gi sirkal to okondike county enena individual matiti kambe mag jiki koro wabro dhi kacha to kwase timo evaluation ba wange gari ni en pesa di asto warango statements into be 1.5 million be ibro inyalo chule kose ingama abro mi gari ni asto bang muda matin to chule tami koro kwase ng'iyo to ko qualify to adhi wachulo joka to wami nyamburko ni chako ni ngogo mano watime mostly
Yeah, wasekonyo ji mang'eny kabisa moyudo gache. Nyamburko ne mana kaka ranyisi. Oganda ma koro ntiere umacho ni un kaka investor in people. People gi samoro gintie jok matimo ohala, gin joge ma da ya ohala, gintiere jogo matimo weche mag pur dala. En wuod luo moro maneno okinyi makawuono. Owacho kanyo ne odaneno chenro kendo koluwo chenro kama ntie udagedo dala. Ng'ama da gedo. Ng'ama da ya ohala, ng'ama da loso chenro mag pur, kata ng'ama da dhigo dala, kata ng'ama da loso mana mabati kende, mano ka ntiere dala kacha. En ka ok ondike gi sirkal, ok ondike gi sirkal mar county, oonge logbook, oonge title deed, kata ka en gi title deed ma dala gi, to kata ka en kamano, odwaro hola ni mondo mi ochop kare. To onge gigi te. En security mane motiyo godo mondo mi oyude omenda ni manyalo konye, ochwal lek mare mar go mabati, dala kuom ranyisi, ochop kare. Ng'ama ni dala kaila no, to onge biashara, to onge payslip, to onge nyamburko. Ng'ama ni dala no gima nyalo konye en mana title deed. Ka en gi title deed. Title deed jomoko nyabedo ni nigi luoro ni ponono, koro ka aremo ka chule, to dhi chopo na. Mondo mi koko yud hola ni, mondo mi otiek godo dich momake, ke title deed ni koro ka usemake, en ang'o monyalo timo, kapo nono oko chule kide madwarore. Be monich credit en ng'at moro ma ng'ato nyabedo go piny to gombaka, okone ni oyo, na kore ni gina dhi chulo dwe ka dwe, omuoma, achom kany. Mana kaka iwacho ni mana en investor in people. Wadwa ni ji odongre. Samo mi pesa, ok wanie dao. Omi pesa mondo idongri. Sama ochopo, ing'eni wang'eyo kata ka ochumi nitie sani. Ochumi tek. Donge. Nyalo yudo ni expect pesa ni moro mondo bi uwu kamoro ichula, lakini pesa ni oleo. Gima duong' kabisa en ni ibiro iwuoyo. Cleophas, ibiro wacho ni anto nonego bed nachulo kawuono, lakini pesa mana arito otamre chopo. Miya uru muda makama at least atimang'o achulo. Ok wabitamore, wajoma elewa. Teka ni biro, bi wacho ni anto pesa nata expect mondo bi odiching makama. Rituru matin, ubro chula, kasa yudo pesa ni tabiro tachulo. Gima duong' en ni iwuoyo. Kikibed ni ing'eni jomoko iyudo ka imiye pesa to koro dwe oserumo, ndalo koro odhi onego bed ni chulowa, to ok iwuo, to kata kigoni sim ok imak. Koro ing'eni kata in Cleophas ng'ani bo timo nade. Wuod luo mimiyo pesa to otamre wuoyo, ok owach kata ni ang'o matimore. Koro chopo samo onego bed ni chudo, ok owuo ang' ne tim nang'o. Samoro jowe mabendho ahinya. Gin moko mabendho maka ikawo hola to gochako gocho ne mama ni dala, ukoro mama ni wuodi otamre chudo. Wuo kode ochulwa gini chono, tiek gini oaye. Koro wan to ok watim mano. It's very clear. Kwa nyisi ni ikawo pesa kawuono. Ikawo pesa kawuono, wabro mi grace period ndalo 35. Ibed gi pesa chak chulowa. Kochopo odiochieng' ma 35, wanyisi na waremind ni Cleophas onego bed ni koro ichulowa installment cha. Lakini koro in ionge pesa. Onego bed ni wacho na miya uru muda marom kamae. Kise miya muda marom kama, abro biro tatimang'o tachulo. Mane kaka wadwaro, mane kaka jitimoga. Ok wanyal cheche from nowhere, to wacho ni an koro ichako goni sim mang'eny. Kise communicate wacho na pesa nani ta expect no biro ditching makama. To be joluo nego bed ni wakoro wabedo ni kiwacho ni abro chuli after muda marom kama. Ichudo chieng' mi commit ni wacho ni abro chudo chieng' no. Kar mondo iwacho ni ok ayudo kawuono, but abro yudo in the next 1 week. Kachopo the next 1 week pod ok yudo. To ok communicate. Ng'ama no mi pesa idwa notim nade. Ogara nigi penjo mathoth. Gima radonjo ka SMS waoya nyakoro moge jwange na rede ka uchiel no ikono waka ni pachier mane kotene kod gigi duto. Aini kama duogo ayudo thuolo mar mondo mi wachaka iwinjo ote gi paro mag jopiny bende kama gitie. To kapok ka uyweyo makamano, Brian,
atamalo mantiere kacha nyinyo mamalo kata mage ma interest rate mapacho ka ero koro ka chakruok mar higa ni mar 2023 ne omedore kacha mochopo nyaka atamalo 12 kacha 7 gi wiye bende kentiere kar kanyo mano kika ola e bengi nyabedo ni atamalo ma uchiwo mano un kaka mwananchi credit oromo nade to bende eno nyabedo ni en interest moro ma ng'ato nyalo bedo gi luoro ni oyo kar mondo dhi akaw ola mwananchi credit anya dhi kama chielo mondo dhi akawe bengi kata kamoro machielo interest rates magu chalo nade ponono ka ng'ato ka ola oduoke thuolo maromo nade e interest maromo nade e wiye kanyo ponono nyalero ne oganda kapok odhi e yweyo masani. One interest rate wachako 2.5%. To dhi nyaka 6%. Dwe ka dwe koso mano range? Dwe ka dwe. Mano dwe ka dwe. Waching'e ni loans mwachiwo gin iluongo gi ni emergency loans. Ing'amo kwamo to in gi emergency. Koro nyawacho ni miauru milion achiel adwa duokonu within 2 months kata within 3 months. Koro anyalo nyisi ni king'ama dwaro loan within 2 months we wami interest rate man 2.5% kata 3% kata 4% luwre gi muda me idwa kawe go. From 2.5 up to 6% chopo ni joma ing'ama dwa clear loan within the shortest period. Ama was spread ni loan ni for 24 months. To ing'ama I hope ni in the next 6 months gik moko bro bedo maber, bro lump sum to be pay off. Obro charge na interest nyaka chieng ma ibidi chude no. Mane mwa charge. Koro okwa charge future interest. But now ka mi gi 2.5 to bedo ni en flat rate. Koro mano ing'ama chudo loan nyaka period ni charum. Maka mi gi 2.5 kata ka mi gi 3% onego bedni kikawe 6 months. Tichulo interest no for 6 months. But ka mi gi 6% to onyalo konyi niwach ki spread your loan for 24 months tibiro gi pesa ni te in 2 months to bro charge interest na nyaka 2 months mi beti pesa no. Yeah. Kaka mane kaka intiere chaka gi ma ola ma uchiwo kaka manage credit intiere kategori machalo nade giduto no kata ntigi moro manya kisengi koro ntiere chal ni uchiwo mano macho ni unsecured loans ponono kosume duto gi ma secured loans manya kubedi gi moro ma collateral ma ichiwe koka gi kama bedi chiwo ntie unsecured loans lakini nyakibed ni ing'amo ang'eyo maber. Haya kora ngikonwa ni jogi nyaki ng'egi yo machalo nade ko yudo ola machalo konya koro maka juang waduogo bang' wiyo maka osane sa osero dakika 1 to rom sari mar okinyi ka waduogo penjo ma intiere godo te wasandiko gi piny waduogo mondo mi wasomgi achiel ka achiel medikete Ramogi TV oko yo masani chenro en mar piny ka waduogo twak podhi nyime. Samaka ufunde ka funde nigi lony ne ngiso ni departments go through watu wangi mora madhako nyaru wako gibora mama dichuo nyaru wako kokiudo gimoro e belni to mano kare yano gikomba gokinyi safaro se yawo Palomino chiena tandora mojonya Kitume mowa kelonu otenore en dhadho maggi Kae kama chokruok nitie Orchestra super haki Kidola Kabari Wabiro Chakre Orutu nyaka Wangla nyaka Benga Budho mara Tiporiti Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno Double King Sangweni ni bandiko bote mingi baninga Machiegni urunyo kwa Ramogi wange wangjoi mar Ramogi TV ma entie dero Ilongoni rumba at room temperature
every Saturday nyakora mugaji wako. Inyalo oro request mari. Ote machuoke aria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome woman away. Aroji bed the breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema nawe ni fidelite. Akora mo jongo se duogo ntiere kar kae wadhi nyime kod yudo weche mopogore opogore kama gitimore sama gitimore mantiere kod kachiel wakonie gigo matimore gwenge kachiel koda kamoko mabede wamulo kinyi makawuono wayaw ni thuolo igonwa simu SMS line wabende ntiere kar kanya 3:600 kanya kasanangi ne namba simu kanyo ka yudo thuolo mar gochno ipenjo kaka kenya kaola kamoro mora maintie sano wasingo ni waduogo mondo mi wakawane ote mantiere kar ka Brian oyudo thuolo mar duoko penjo mantiere kar ka oyudo ne ote mane Facebook ata Sam Obadha wacho kanyo ni qualifications gin mage ang'eni magi ang'wa duoko mana mos ka wadhi bang' achiel ni ang'e duoka to wadhi e penjo machielo kama gintie Sam Obadha qualifications gin mage shok baya kata matena no yo mandigwa ka mondo mi kaw loan qualifications gin mage kono mana kera duoko Sam so qualifications mondo mi yud hola nyaka bedni number 1 gimi dwa singo no onyalo bedo title deed onyalo bedo gari onyalo bedo pay slip ni mano number 1 number 2 onego bedni in gi statements ni manyiso wani to into ibe in gi ability machudo number 3 ka itiyo gi gari onego bedni gari ni en insured gari obedo insured comprehensively jomoko nyalo wacho ni to andan gi third party abedo gi third party no onego bedo insured comprehensively insured nyiso ni gari obedo covered to nyaka jomani obedo covered except the driver ma in case ka gari no accident to insurance company bro chuli in full number 4 onego bedni at least in gi biashara mitimo in gi biashara mitimo to at least in employed somewhere mano at least you need to be onego bedni ngama unemployed basically mago are the requirements koro kwa wacho statement warango statements mag M-Pesa 6 months at least warango 6 months M-Pesa statements warango 6 months bank statements bank statement at least onego bedni 6 months man at least will give us an image a clear image of how you've been transacting pesa ni yes rokomana ahinya ote machielo bende ka wanyayudo kar kanyo mano ote machielo mbui kanyo nitie ote mar Murin Auma adwa ng'eyo gimomiyo limit na en ga 0 kuom jolon gi tetete en ang'o manyalo miyo ng'ato obed gi loan limit maromo kama en mana 0 kinde gi duto ma odhi kawo hola kikoni mani oyo loan limit mari en 0 en ang'o manotimo ponono manya miyo gima kama timre number 1 lugre ni odwa kawo hola kanye to odwa kawo hola gi ng'ano wachinya yudo samoro dhi apps moko ma wan go gi samoro dhi apps moko man go mag simegi yudo ka apps mag simegi ng'eni girango CRB ahinya ko yudo ka samoro nitie loan moro manokawo hola moro manokawo kamoro to poko ginene to poko chulo koro ka jogo rango CRB mare to yudo ka okonya yudo anything odo 0 but kobiro irwa to en gi monyalo singo en gi title deed en gi logbook to wan mago kwarange ibiye to keto miwa security no to ka en gi transactions M-Pesa ne kata bank to amiye pesa wan onge shida yes erokomana winjo kaka onego bedni itime kacha eyo makare wacho gimomiyo otimo gik mopogore opogore ote machielo ka wanyayudo mana kar kanyo ka wantiere kanyo e mbui mar Facebook mondo mi wayud gi ane kar ka wacho mano Jomo Victor penyna gi ka gin gi ka ng'ato okawo hola to otamore chulo to gitimo jinade Jomo Victor penjo kamano ng'amo kawo to kochulo utime nade ng'amo kawo pesa to otamre chulo from penjo ne winjo ni atamra chulo koro wanto idwa notim nang'e momiyo imiyo gimoro misingo
maka kisesingo gino to koro gino kitamri chulo to gino kore makoro bro chulo pesa hola mani kaucha and lure ni itamori kosi utami ngeni tie situations ariyo nyalo chopo ni gini utami chulo kata itamori kitamori is a different case samoro kotami tiwacho na anto gini utama samoro kao hola gi gari to chulo hola ni utami kati itamori gari ni koro bro stand in to chulo pesa cha kose chulo pesa cha to wadugo biro do siep chieng' moro kiyudo pesa maber to nyalo biro to asto kino chako mi pesa nitie ji mang'eny ma wayudo ma iyudo ka obiro gik moko otamre gik moko bedo matek masa moro kata okelo nwa gari ngeni wan gi option ni kotami chulo tinyalo kelo gari kata inyalo wacho ni ando title deed nani beduru go manyuru kata ngama nyalo nyiewo lobni mondo kaw pesa uwena mara mondo loan yuno abed ni ana onge loan jomoko samoro okelo gari wacho ni ando chulo holani otama kauna uru gari ni usuru kusauso to umia pesa modong wach mano otame kakotim chieng' moro ka gik moko bedo mabeyo obiro kaw pesa to kendo wadhi mna mbele wamiye ma pesa yes ka weche oyawre ibo dok kata omiyola banka ise loso gima Brian medo wacho kar kani kika ola wuogi jogo mamiyola pimnegi sigandi ni mae nageno yudo kama obare kikiriti mana kamano nyakora moge joma tire ka ote machielo podi wanyalo mana yudo kar kae ote modonyo kanyo e Facebook an Yuviela Atieno adwa loan mar pesa mondo mi ayaw biashara bata onge logbook atem nade mano benyo mara Yuviela ngeneno kanie county ma Kisumu Kisumu to onge logbook kamano to benyo bedo no onge kata title deed ke pono pod dak e odgi kata dak e ot moro ma poko yudo title deed mare okonyre nade sani product mar joma onge gima ginyalo singo e kawaloso kawaselose bo wuok bo bet maber to wabro communicate yes program kamano Yuviela ko wuok to ikoni kata yo makare sani janeno machielo bende penjo mari en mane kacha wan ka gi Brian Agol meda orogi kama gintie kar kanyo Ezra Otieno asen klefase ora ahinya asedonjo e chenro kan ka kelo dudi apondo school an gi penjo ni ang'o ma gidwaro mondo mi eko miyola magi machalo qualifications mani penjo e kinde mokwongo mani duoko e kinde mokwongo pono nti machielo ma pono dwarore koka $1 namba wano nego bedni kwanza inja Kenya nyaka bedni wan gi ID mari nyaka bedni ni gi KRA mari mago documents mondo go bedni go to kaka nda se wacho ni statements bondo go bedni ngama at least unemployed ondiki kamoro kata ingama timo biashara kain gi gari obro dwaro logbook no to gari no nego bedni e condition maber to en gi insurance mare mago e qualifications ma wadwaro kain title deed nego bedni at least in gi oboke title deed no nego bedni kode to in gi ID gi KRA to in gi statements ma at least nyalo support pesa midwanwa micha okodwanwa miji pesa kata wami pesa and then bang dweche ariyo adek to koro wacho ni nadhi Mwananchi to jogi omaya lopa kata jogi omaya gacha dawe wadwanwa mi pesa makonyi tidongori from one step to the next yes penjo pothos kara nyakora mo joma yudgi kawa kalo kuom kanya achiel kachiele ote machielo mantiere kar kanyo asedo mano mara janeno machielo janeno ma ote mobiro SMS kata benya kora mo jong konwa nyingi ni into in ngawa kama intiere kanyo tineno waka in kanyo penjo mariten mane janeno ni penjo ni to kaponi in ngama yudo pension bene nyatiyo kod pension ni kore ni setie kumari gi serikal sani mana kata ngama yudo pension tidwaro hola ni itimri nani ngama ja pension okwa mi pesa unless kaen gi ingeni check off kata pay slip ingade directly from Namondik Tich pension kaka wang'eyo en pesa makonyo ng'ama no osetiyo makoro yueyo koro ka kendo wadonje pension ni cha to koro kendo ng'ino ka ken mano kendo koro
wabro keto ngima ni bedo matek. Ng'ama osewe tich machamo pension to ka in gi gari to wanyalo mi pesa. Yes. Aya, ngoro mo jwangi winje. Ma janeno mano ko konwa nyinge no chako wija ni penjo machielo ka nitiere kar kanyo ka wayude Kante. Achane mano Kante ka wuok Mbita. Inyalo chudo weekly koso olore gi winjruok mane ma intiere godo kinde mise ka hola makam. Inyalo chulo kata daily. Wan gi pay bill. Ma in king'ama samoro yudo ka wan ga gi joma miyo pesa jo matatu. Jo matatu ko yudo pesa on daily basis gichudo ga daily. Yudo ka ng'ato en magi pay bill chato keto pesa ne pile pesa mi yudo. Ok ochuno ni ka wanyisi ni installment ni monego beni chulo dwe ka dwe en 1,100. Koro nego beni choko 1,100 no te astikelo da. Inyalo chulo matintin mondo kochopo chieng' ma due date ni chako chopo to koro in yudo ka in se chulo pesa ni chate. Yeah. Inyalo chulo daily, weekly, onge shida. Pesa no kobiro system obro nena. Aya. Koro yo system tiere kar kanyo mano na dier gi yo chope yo makare atero magi kinde mintiere kar kanyo bende intiere godo mar ng'eyo niere kaka ichudo e kinde gi duto. Ote machielo podi ka wanyalo yude mana kar kanyo mondo mi wakale nitiere ote no mano mara Nicholas. Ote mar Nicholas wacho nade Ramogi TV Nicholas ka wuok Busia an penjo ni an kaka wacho ni Ochoman wacho ni ayudo siling 8,000 be anyalo yudo loan maromo pesa di kama mano kwacho kajo ne siling 8,000 ema yudo kar kacha ponono datimo kode wala ponono datimo kode gima chalo nade kamano luore ni oyudo 8,000 ni wuok kanya. Nyalo bedo ne en gardener samoro tiyo kara ni ng'ate dalta yudo 8,000 kodi ng'eni to kalure gi scope ma joma mi pesa to mano ng'ama pod pokwa loso program manyalo miye pesa. Bun gi chenro man wan gi chenro joma ni piny gi luongo ni joma wakulima wadogo joma ni piny gi waloso program madhi biro wabro ga bedo komi gi go pesa taso waloso chenro ka gibro bedo ka gichulowa. Ka program no se bedo ready to wabro communicate. Yes. Ero kamana ahinya kama wantie kar kanyo koro mo jwang bende wadang ng'eyo en kinde bang' wachopo ka wadhi ka watieko ang'eni ang' wayudo thuolo mar ng'eyo ni unsecured loans gi to gin to koro tijgi gin mage to gin jomage manyalo kawo gi kapo nono ntiere korgi kanyo Brian Agola ng'im thuolo maduoko mano janeno ni wacho ni ka dwaro hola mar 50,000 to atiwe kambi to ichula 20,000 be nyalore to ere kaka ayudo duoke janeno kokono wanyinge mano SMS line 3:6 otima kamano chopo otie kambi to odware 50,000 to ero yudo kacha siling 20,000 otie kambi lure ni otie kambi mana kambi majitie ma owned by individuals ki nitie gima timo miluongo ni MOU. Watimo ga MOU warango ni to kambi ni osebet for how long to en gi ji mondiko marom nadi to warango ni to future ma kambi ni onyalo bet for how long. Watimo ga gimiluongo ni MOUs gi kambi go. Koro ka otie kambi ma wan gi MOU kod gi wanyalo miye pesa koro nyalo communicate onyalo go namba mar sime ma ang' wachiw onyalo go sime and then ilero ne zaidi. Kawan gi MOU ero kamana ahinya wacho ni sani bende wan gi janeno machielo ponono ka wanyalo mana yudo ote machielo kantiere kar kanyo ote gi gimedo mana donjo iwacho ni kinde mantie sani wacho ni sani wayawo mana lainde mag SMS yoro kar kanyo Facebook wantiere kar kacha wada mana ng'eyo ni yudo wakanyo tieno bende unyalo konyo ng'ato nyiewo tinga mar pur jomage ma ukonyo joma tiye sirkal podi koso jok mada puro kata ka koro gin mage mano financing. Ineno tinga ineno ka tingo omori wabiro to wanyiewo ni anyiewa wang'emna ni tinga ni en pesa di tinga nyalo bedo ne 5,000,000 kata 6,000,000 kwaseng'ene ni 6,000,000 kamano to koro wan wagini ne wan to koro wabiro to iketo pesa moro matin to wan to wamedo ni kwasemedo ni ase yudo tinga ok wang'e ni ondike sirkal kata ondike county dawe. Aya mano ng'ata matiere kar kanyo wacho ni isedhi kacha inene dhi kawo hola ma kamano janeno machielo wacho ni to ng'ama ni dala
to onge gi title deed to gombo timo ohala capital ema onge godo unyalo konye nade? Mano kaka nenda sewacho chien kacha waloso program mar ji kailago wabiro communicate kosebedo tayari. Yes. Nyakoro mag joma maro bende kochopo oboduogo mana Ramogi TV ka mondo mi oler ni joma kama gibe koro oseyawnu Mwananchi Credit mane wacho kacha ni investor in people gin kacha girango gik mopogore opogore mag timo ohala. Ote ma pod nitiere kar ka wayudo gi ote madonjo Facebook, madonjo SMS. Sani koro ne ja neno machielo ka gintiere kar kanyo gin wadhi kore kanya ka rom kanyo sariyo gi nus koro mo kanyo sariyo gi dakika 25 awaduogo ka mondo mi wakoro kaka wanyalo tudore kod achiel kachiel. Samuel Origa wacho ni an Samson Origa Samson Okal Origa wacho kanyo ni apenjo ni ng'ama dwa loan but logbook onge kata title deed bende onge ng'ane gikonyo nade? Samson Okal Origa wuod Kano Ugwe School mana iseduoko donge kara kamano iwacho ni ng'ama kamae en ng'ama nyalo chiwo gima chana koso program ma kamano poduman program ma kamane ka waloso kosebedo tayari to wabo communicate. Ero kamano ahinya. Ote machielo ka wantiere godo kar kanyo wadhi mana kod yo makare. Wadhi ote majaneno machielo Ramogi TV ola to ka ng'ato onge logbook penjo gi chal wacho ni title deed kara title deed bende onge godo mondo mi onwang' loan mayo chibo kane ugonja ochibo ote nino bende ne wase duoko mano ote ma Samson Origa bende oro kar kanja janeno machielo penjo kama Ramogi TV mosna wendo kanyo Brian Omosi account penjo nago ni adwaro hola mar 100,000 ginyalo konya nang'o ma baba Atur duoka ne baba Atur ni Baba Atur ka in gi gimi nyalo singonwa to anyalo mi hola no. Ka in gi logbook to ikela to amigo 100,000. Within kibiro kawuono wan gi branches all over. Kibiro kawuono to by godhiambo in gi 100,000. 100,000 no en go. Nyakoro Moge Juang moro bende kantiere kar kanyo wayudi ene kacha achiel kachiel bende ote modonjo kar ka. Wacho ni sani ging'eny kabisa. Wacho ni sani magidonjo ka achiel kachiel. Moko bende nyalo bedo ni unuoyo to kata kamano warang manyalo nuoyo kata somo ka wan ka. Janyakach wacho ni ma Janyakach apenjo ni ka in gi title deed mag janyuol to janyuol nosetho be inyalo yiema be gi yiemai mano penjo mantie kar kanyo penjo makare bende to ka in gi title deed mar janyuol to janyuol ne Nyasaye osekawo. Number 1 gimorango en ni to be ang'o manyiso ni en janyuol ni. Number 2 en ni to bende title deed ni in mano weni go kose in go wetini moko ma ushare kode. Wacho wanyalo mi hola gi title deed mar janyuol ni. Samoro title deed no weni wadu mar 2 kata nyathiu mar 3 ok no weni go. Koro nyaka wang'e ni to nitie gimiluongo ni will. Janyuol no keto will ni to title deed ni nyathi mane monego bed ni kode. Wanyalo mi pesa ka will no ne wacho ni in monego bed ni ibet kode. Ero kamano ahinya warang kanyo ka will onge. Ka will onge to nyalo bet piny kaka family to winjoru to udhi undikru ka lawyer to wacho ni wawinjore ni familia wani onego bed ni ng'ane ema tiyo gi title deed ni mondo mi okaw go pesa. Yes. Ero kamano. Tek ni kuwinjoru as a family. Odong dakika 10 kanyo to koro watieko ang'e no dakale ote 4 5 moko modong kar ka mano mapiyo ang' wadhi adhiya kodgi kae to ang' yudo thuolo Brian mondo iduog penjo mantie kanyo to kae timed gigo manyalo bedo kanyo ni nitiere okinyi ma kawuono. Nick wacho kama ma Nick from Ahero be anyalo yudo hola to an ja school mano ang'e ndika piny kanyo mano mar Nick kawuok Ahero. Nick kawuok Ahero dwaro hola to pod en ja school. Akoth miya namba jalony ayuda ne koka dwaro loan an gi book ero ma Akoth kani Homabay okwayo namba ng'e nangi chiwo namba mar Mwananchi Credit kangi tieko jogo mada tude kodi otim kamano kaka dhi. Joseph Olal wacho ni an Joseph Olal apenjo ni second hand cars bende gin godo mano nitiere kar kanyo warangane kanyo achiel kachiel. Janeno machielo e ote mogik wacho ni an gi mini kiosk to bende to ne anyiewo plot moro to asedhi
e board wacho ni to pok ayudo title deed be anyalo yudo loan temo penjo kanyo koso nyalo bedo kanyo ka orito ng'en wachomo kama koro wadhi ka watieko nitiere ote ma pod nitiere kar kae kwa wuok e ote ma jamini kiosk ko wanen kanye kata kamano ote modonjo kar kae sene gidhi ang'wen machielo nitiere ka SMS ajapur bende gimiya loan an Pius machielo an Anes Abanda apenjo ni title deed baba wabe anyalo tiyo godo mano bende pod oketgi machakoso nyalo wache nade weche mag Wilka to ka ondika e private company be anyalo qualify mano bende nitie ka awacho ni an James ka wuok Mbita kidwaro hola to ionge nyalo to be inyalo mi mano penjo mantiere kar kanyo ng'eni gi thoth gimano mana donjo duok mago ka to bang'e ng'ena ng'ikono kaka wanyalo tude kod Mwananchi Credit mondo oganda jo Kenya maneno odiochieng' makono oganda joluo maneno okinyi makawuono oyude resto kaluwore kod hola makamagi. Koro kaduoko kachako penjo mokwongo mar ng'ama wacho ni konya yudo hola ka to oja school ok wami nyithind school hola unless ka in gi biashara mitimo to in kata nyathi university to wa verify wa analyze wa yudo ni in ga ability minyalo chulo go hola no but mostly ok wami nyithind school hola yeah inyalo bedo ni nyathi school manodok ne ibiro itiyo oko ka and then after some time idok e school onge shida inyalo bedo ni in gi security nyaka wa analyze bang'ini to be wanyalo mi hola. Namba 2 ng'ato penjo ni odwa namba ang'o miye namba namba 3 ng'ato penjo ka be wan gi second hand vehicles second hand vehicles wan go wan gi second hand vehicles ka ng'ase chiwo namba to obro go to penjo obro oro ne gache mantie kod waro to wanyalo miye ng'ato penjo kendo ni en gi mini kiosk to en gi title deed bit title deed poko wuok mini kiosk lore ni mini kiosk ni kanya product no wasechake lungo ni SME financing en wasechake lore ni mini kiosk ni kanya to nego be ni mini kiosk no at least ose operate for some at least 6 months mwanya neno financial records ni mai pesa milo sedwe makwa mi kadeluf 100 kadeluf parabich to bro konyi medo biashara ni to the next level. Title deed mapoko wuok title deed nyaka warit title deed wuoki title deed kose wuok e ka wanyalo mi hola. Ato penjo ni en japur to onge onyalo kelo title deed mar puothe no ka en farmer nyalo kelo title deed mar puothi no to ami go pesa. Penjo ni private company ti private company nyayudo hola kitie private company lure nen private company en kanya to be wanyalo bet gi MOU kodgi ka en kambi manya bet go gi MOU to wanyalo timo mano bro go namba sime marwa to wa advice mo ka wanyalo loso MOU kodgi chenro mar miyo gi pesa nyalo bedo no kende nyalo bedo ni jomoko be nitie kambi gi kanyo madwaro ginene madwaro pesa. Ng'at mogiko penjo ni ka wanyalo do hola to onge nyalo koro penjo na be ni ionge nyalo to idwaro hola ibro chulo nade ochalo como utie ka be no ala maru mutimo ni bende no ala ka ng'ato onge kod nyalo gi chulo ibro chulo nade asto be kodo mi pesa asto kin wachako chandre kodi ber ko mi pesa konyi from kamoro mondo ichop kamoro yeah. Aya, ero kamana nyakoro nitiere chenro mamoko maponono nitiere kaka Mwananchi Credit mar bero ngima oganda kaka bero uchumi mar piny Kenya chenro mopogore mantiere kacha ma otemo kawa thuolo makama mondo mi ilose goganda chenro mamoko ma nitiere kaka Mwananchi Credit albedo mage kotene kod weche gi magola. Number 1 Mwananchi Credit create employment ni jo Kenya kwanza Luoland Luoland yudo ka wan gi branches Kisumu wan gi branches wan gi branch Homa Bay yudo ka o create employment ni oganda wa kabisa ji mang'eny kata sani pod watimo recruitment mar jo adwaro ji branches ma Kisumu adwaro ji branch wa Homa Bay koro be yangi nyalo go sim to ka in gi nyathini moro wuodi moro ma bine no kosesomo osetieko school to onge gimo timo nyalo call in to mondo ami tich obed gi gimotimo yes kawe mano wan gi products moko be ma watimo kaka wachiwo insurance wachiwo insurance mag geche
Nedo kabe okidwa pesa lakini insurance ni urumo. Nyalo biro to mi insurance mechulo mos. Se biro to mi insurance ma the whole year tichulo mos. Yeah, mano watimo. Be samoro nyalo kwamo, nyalo bedo ni import gari biro to kwamo Mombasa. E port kacha po kichulo duty. Wanyalo chulo ni duty. Luongo ni import duty financing. Wachulo ni duty Mombasa kacha to gachi no work e port kanyo biro Nairobi kata kama idwaro ni gari ochopia. Yeah. Apart from that, check discounting. Watimo gimilongo ni check discounting. Ma kain gi check ni moro mineno ka nego beno check ndalo moko mabiro mbele kanyo. Inyalo biro to mi percentage moro mar chegi no. Kwa semi percentage mar chegi no to ka chegi chowuok to clear kodwa. Yeah. Agonero kama na nyando ndaika dek ende to atieko chenro kinyi makawuono wacho ni waya uthuolo ni bende mondo mi oganda orno penjo wagero kama na nyani mar wuoro penjo machalo kamagi to sani wakao ote achiel modonjo kar kanyo kowuok county mano ma Machakos ano kanyo consulate mar Machakos wacho ni yawre Ramogi TV chenro mukelo berndi apenjo ni ng'ama adwa chako hande moro onyalo timo ang'o onyalo timo nang'o tango gini madwarore magi duto na oseduoki then pochgi pak bende ne jogo maneno wakawuok nyaka counties mamoko gibedo kod ng'eyo nikech joluo wake mantiere pinje moko bende nitiere de yiere mar ng'eyo gigo mathoth mabende timore kar kacha kopogore gi mano nitiere madonjo kar kangi ni watieko mondo oyud wach mari mogik mana ka watieki konwa ni namba simu chaten mane singo ne miyo website marutan mane Ramogi TV penjna wendo ni 100k iduoko ndalo adi mara Neymar Junior Neymar Junior bende nenowa or ote kanyo mano SMS wacho ni ka ng'ato nigi plot unyalo gero ne mano bende ote machielo man kanyo ang'e ndike ka janya kacho bende chako duoko ka wacho ni en gi title deed to bende en wuoi kende jodala ubeno osetote in kendi ni maidong oge will mora mantie be unyalo chiwo loan gi title deed gi penjo man kanyo an Victor an gi pikipiki an gi pikipiki gi logbook tadwaro siling 50,000 banya yudo aya title kango to yudo pesa di kitiyo gi title deed mano penjo mantiere kar kanya penjo ni logbook bende kantie mara piko bende nyalo do loan machalo nade makoli mawuok ndiru kagan apenjo kanyo ni interest chalo nade gitok thuolo marom nade mang'ato nyalo chudogo gik machalo kamano mano tie kanyo nyamedo gi kacha dakika 2 modong' malo ka mondo mi inyanywando moko iriw gi duok gi kaka nyalore an odhiambo an gi owacho ni mawuok game Sirembe owacho kanyo ni an gi apiko man gi logbook mano kendo en boxer be anyalo yudo 200,000 openjo kar kanyo Christine apenjo ni wacho ni ka dwaro hola ma mondo mi achak godo ohala then koro achul gopa no kowuok e ohala ni bende nyalore koso nyaka bedni ondika mana gi sirkal riwore magi gi wach mari mogik bende ang'ene gi yudo thuolo mar oro ote mane gin godo mondo mi watieka gi kanyo wach mari mogik achiel koda ka namba simu minyalo yudo godo Mwananchi Credit ka ariwo gi jo pikipiki wenyo ko penjo kanyo wamiyo jo manigi apiko hola tek nini gi logbook manie nyingi ibie beto mi pesa ka in ng'ama ni Homa Bay Luoland kono wan gi Kisumu to wan gi Homa Bay inyalo nambang na chiu kanyo ma inyalo gogo sim and then ngato penjo ni maximum period mochiwo go hola en karango maximum period mochiwo hola en dweche 24 and then namba mar simu en 0709 147 000 no ano ya kendo kanyo ka watieko koro 0709 147 000 ero kama na namba ne yudwago ero kama na Brian Agol kumri to to ko do Ramogi TV okinyi makawuono ero kama nyakora moge jongwa ne makelo e giko mar chenro ne on ka kod Brian Agol mawuok Mwananchi Credit manager mano mag logbook product kentiere karkacha Mwananchi Credit giwacho ne gain investor in people Ramogi TV ka wago kod mbaka okinyi nyaka odhiambo kendo kiny ne wabedi gi mbaka maket kod ma wagerego kaka oganda nyinga Cleophas Luoch jagisumo kanya kor mo ke nyaka sango walore gi kanyo oriti masani kendo ero kamano kuom kitera Ramogi TV mabiro poko pogore kod nyawadwa Sharon Ngao kikili maboro